Gavana ma Homa Bay ma bende en jakom ODM Gladys Wanga owacho ni Doho rucho oko omenda mar NG-CDF en lal maduong' ne jopiny mosebedo ka yudo konyruok mag basari kowuok e omenda goeko ma bende osebet kitiyo godo e gero kilese kod chwalo chenro mag dongruok e kor gwenge. Owacho ni rucho oko NG-CDF ok en lal ne jood bura to en lal ne jokenya. I'd like to say that it's not a loss to MPs. It's a loss to the millions of Kenyans who benefit from this kitty through bursaries, through development of our schools. And you know very well that this is the fund, in addition to the devolved funds, that takes money to all corners of this country without discrimination. And I know some people are saying that all this money should be put together and brought through the counties. And that would be perfect and wonderful. But the reality as we know it, the sad truth, is that the functions being performed by the CDF are not devolved functions. Therefore, in the event that there's no CDF, this money will revert to the national coffers. And in the national coffers, the monies will then be distributed in a discretionary manner, depending on who kneels the lowest, or who is a shareholder and who is not a shareholder. So I hope that the National Assembly will and the Parliament will appeal, and I do hope that we can build structures and where we have reached, and ultimately when our democracy is fully mature, then we will have only single devolved funds. But as we grow, I think it is important to carry along some of these foundational issues. Erokamano kuom medo bedo kodwa, umedo winjo kendo neno weche manyien mag migago kowuok Ramogi TV. Wakaw yweyo mokwongo to kapok adhi e yweyo, Harrison oswe kawuok e gwenge mag Okana owacho na donje chenro kaka pile amor gi kaka Ramogi TV kelo na weche manyien. Kaeto Jaka Black and Morris Dianga wuod Kamgundo aneni malero daka akwedo okang' mamalo Doho kuom ng'ado bura marach wi NG-CDF. Nyamita oseloko ngima jodak ma uriri gi pesa no. Aito machielo bende wacho ni madadi cool kawuok Ogongo awinji makare. But Manchester City gi Crystal Palace dhi bedo nang'o. Mago weche tuke biro paw tuke biro bang' machik mana iti wabro nyisi gimwa paro. TV ler mokalo, Ramogi TV ler mokalo aneno gi min Achieng' man Fidel wuoda Nyawiso. Kaito Daddy Cool oteni ni obiro ndalo mang'eny ahinya. Aparo ni kiseora achiel